petition. PNP. Erokamano Alvance Odhiambo. Kama chelo mabende adadhi nyakwara moke jwang mondo miang wanona ne kama wantiere ka kod japuonj bende Zablon Awange. Zablon Awange kantiere kodi kar kanyo. Inyalo mana lero nwa chenro mag ndiko jopuonje gi itimo giga yo machalo nade. Ponono ngato penjre ni anatieko penj higa mar 2020 kod 2 mane kama o graduate ka jok mano graduate higa mokalo. Sani entiere oko wacho kajo ni an jobless unemployed. Wanyaka sani onge kod tich. Japuonj ma graduate karang'o ma nego beni do tich mokwongo ne nyawadgi to kinde mondo mi ywaruok mag ni oyo wuod ng'ane notieko sikul e higa mokalo teno sendike tich to nyara no graduate higa mar 2006 nyaka sani pod onge tich to gitimo kosa achiel en ni ng'ama ing'eyo ka TSC kaka yudo tich ng'ama ing'eyo kaka upete kaka yudo tich kosetime yo machalo nade japuonj kono ane chenro mag ndiko jopuonj ni procedure ni en ga mane iluwe yo machalo nade ma ng'ato tieko sikul oyud tich obed BOM koso ko chun nyaka obed ga BOM inyaga tieko mbalariany to yudo TSC chuth in ko risedonjo kacho semana ndiki. Yes, erokamano Cleophas. Wan kane wawuok e college chon nindiko wa gi headquarters TSC direct to shida nodhi bedo kanyo mar omuom bane giketo ni koritimo interview to interview no bedo conducted gi BOM kane gini ochakre to ne nitie mibabi mang'eny nikech nwaneno ka principal gi head teachers ne ndiko mana wedegi to bang'e TSC nobiro gi structure gi banking scheme moro mamiyo ji kaka nyalo yudo marks and part of it ne en experience kini wuok college chon timedi marks mang'eny mae ne nyalo miyi nafas moro mar yudo kaka inyalo kawi nikech chon waneno ka injeng 45 iweyi ni oloyi gi jahigni 20 koro sani structure manoket mar marking scheme no gi interview questions no okonyo ing'iyo marks ma iyudo ka nitieko college chon to ing'iyo grade mane iyudo e certificate ni no obed P1 obed diploma obed degree to be ing'iyo ka nitimo gik moko ma extra curricular gi at the same time sani ne gibiro gi wach mar internship to kane gisebiro wach mar internship ni to ne pod ok giket marks as union wagoyo koko bas ani koro ng'ama osea intern nyalo yudo marks mang'eny moloyo ng'ama pok otimo intern koro emomiyo jopuonj sani kod dwaro no dhi timo intern to kata kamano intern no ichulo gi pesa mathin koro as a union wasebet ga kwa wacho ni wawe jopuonj kama gi jopuonje jopuonj wachon kaka joluo no ayudo kama moko dhi nyaka Somalia North Eastern moko ne puonjo Turkana to nikech insecurity manitie kuchecha emomiyo jomoko ringo to ka giseringo to neno ka jo Somalia onge qualifications mar puonjo mang'eny ng'eny gi ne gin jo ohala to waneno ka koro ichako wach gi jotendgi molo koluwo gi jogi kaka Duale giri ichako wacho ne gin ni uru team puonj to kata mid grade mar dhi gode course ma puonj margi no bedo reduced TTCs to kane bedo reduced to pod ok giyudo jopuonj moromo koro sirikal is grappling with gimiluongo ni shortages kane waromo gi ker jo-KNUT noromo gi ker last week watemo wacho ne ni wach ma house levy ni kikete nikech pod jopuonj onge pesa wan be kaka upet nwaromo gi ker on Saturday to nwawacho ni ker ni house levy ni pod ok ikete nikech pok indiko jopuonj ndiknwa jopuonj med jopuonj mshahara mondo kwane kisetimo kamago to wanyalo wacho ni kara house levy wadhi timo no watamre wach house levy no to ker nodwoko wa ni en osetiko jopuonj 35,000 to 35,000 mondo ndiko gi king'iyo gi mang'eny gi ne gin jo interns koro the shortage ma nitie e skunde idhi tim nang'o chon ne jopuonj nwatero giga kata Seychelles there's a year 2000 ma jopuonj odhi Seychelles moko nodhi puonjo Rwanda moko nodhi puonjo Botswana waluongo ni export jopuonj to sani ka gima countries gobe osebedo gi jopuonj moromo tindo kane ka gitimo advertisement mondo gikaw jopuonjwa nitie moko pod nitie Rwanda koro gimodong en we must look for internal solutions to internal problems the internal problem en is there nitie shortage mar puonjo secondary gi primary answer en yes to nitie jopuonj manose graduate mapok ondik tich answer kende ni yes koro ang'o mwatimo nikech ka wan gi new curriculum miluongo ni CBC to jo CBC gi sani osechopo junior secondary there is need for jopuonj mang'eny mondo issues mag CBC cha obed achieved okwabi wuondre ni wan gi new curriculum to jopuonj onge CBC is heavily dependent on the teacher ka onge japuonj to we are wasting time koro emomiyo wan kaka union wagoyo koko nikech jopuonj wabe ng'eny gi koro ok ni wawacho ni ng'eny gi be sani
dere kaka jatelo wacho cha. Moko tho, ne wan gi japuonj miluongo ni John Ogango Odhiambo, puonjo Menara Secondary. Oa puonjo to kose ginene to wuok piyo to tho bang' dakika 10. Mano nyiso ni en gi pressure, mano e gima daktar nyowacho, en gi hypertensive. To mano is just one case. Nitie so many cases of jopuonj